Mak paro mor we Elisha Abok otiek mondi. Kapoka kawe kama we duok kijana ni pi. Ida duok Edran mondi. Number chiel, gima nyaki ng'e ni PS Omolo miluongo nyinge ni is a public servant. NPS mar security. Kinene ka en gi bwana ni does not mean ni mago siepe gi oro dhi otim gun. Much of this government isomo constitution article 35 wacho ni Onego ben inyalo dhi any government office to demand for an information. What evidence do you have ni jok mane ni gi Raymond Omolo gi gin ne gin mna guns? Samoro they went to confirm kata ne gidwaro gimoro from PS. That's number one. Number two, awinjo kumi wuoye nyisa ni in opposition. Koro ka in opposition, I want to tell you ni jo opposition gi onego nyiswa niya every violence kosebedo kamora mora, they are the first people malungu nying guns gisomogi gin nying guns gi gigolo gi kune. How do they know them? To ka ging'egi to ere information nikech jougo claim ni gin lawyers. Awakili ang'eyo ni ndiko case mako yudo wakate to tero wa court. Okiterwa court of the public opinion. Nyiso nango un team use fail to adwa koni kama muluor wakili James Boboreng nyocho wacho wach moro ni gibiro ng'eyo ni gimbe gin ga guns. He said it publicly.